Opakruoth nyikwara muogi wagudo kone Nyasaye kamano kuom chopo e chenro mar duol mabiro kidienje ariyo. Mokwongo gonu mbaka weche mosebedo katimore pacho ka. Mar ariyo wadhi bedo piny gi wendo modhial mabiro biro ka endi men jaod bura Mauriri Mheshimiwa Mark Nyamita. Wadhi go kode mbaka weche mang'eny mosebedo katimore ka endi. ODM mosebedo katimo yiero e wards mopogore tulo, waseneno kuonde mopogore, waseneno tulo Nyakach, waseneno tulo Mabe. Wadhi penjo ni to koro kaka jaod bura ang'o manyaka timre nikech bende jatend arita kwe Menu Kipchumba Murkomen ne wacho ni ng'enyne josiasa ema kelo tulo e gigo. Mane mbaka mwadhi goyo wadhi winjore kendo kaka Murkomen wacho weche mag Muturi, weche mang'eny matimore pacho ka endi gi Honorable Mark Nyamita jaod bura Mauriri. Wantiere ka endi gi Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa. Wamora ahinya ni ukete Ramogi TV ka endi dwaer winjo pacho 2-3-6-0-0. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, jandingo panga Nyakach, dendo Ombija taya, nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. The reaction from government has been the immediate withdrawal of my security. In another country could have been arrested. Jatend migao mar arita koro wacho ni Justin Muturi nigi oboke maling'ling mag sirikal mawinjore make ka Muturi to ywak ni osemayo obila marite. Okosetimore maber ahinya kuom gik mwawinjo e counties mamoko. Tiro ka ng'ato neno ni nyaka yiere mana gi thuon ma koko yiere to unge. Tendo ODM osingo ni chenro mar yiero makinye kuonde chung' ute bura biro dhi nyime ka jokanyo bende medo ywak ka dwaro ni tim yiero ne yo maler. Sirikal oyango ni tuo nyaldiema ma omuoche pacho ka osenego ji 6 ka counties ma Kaluo bende midhiero no osejuko. Erokamano. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen olieko ni manen Attorney General Justin Muturi owinjore omaki kuom pando moko kuom oboke moyiedhi manigi maling'ling mag sirikal. Murkomen mane loso Mombasa ne komachielo siro kang' mane ogawe mar obila Douglas Kanjo kao mar yuoro limbe jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag Mount Kenya juma mokalo. Jafwambo mar Mombasa George Aoko nigi ler mar wachni. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen koro wacho ni mane en Attorney General kendo jatend migao mar jotich mag piny owacho Justin Muturi onego maki kuom rocho ratiro mag tich ka en apisa maduong' e piny owacho. The Attorney General of the Republic handles very classified documents. All of them almost stamped top secret. And the objective there is that these documents are government documents. It is not your personal documents. You swore to confidentiality. And you could not have been having government documents for 2 years because you are dealing with corruption. That's not true. I find it very funny that the Attorney General of the Republic at this time is saying that he has kept government documents and he has kept them in email. In another country, he could have been arrested because the principle of how to handle government documents is known. Murkomen mane loso gi jofwamb weche Mombasa ne okwedo weche mag Muturi makoni ne ogeng'o mibadhi mane jatend piny Kenya William Ruto sunde mondo mi otim ka koro odwani ochwal neno makamago ne duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC mar yango adieri ewi wachno. If today I get an instruction from the government to do something that is wrong, my first responsibility is to advise that that is wrong. If I'm forced to do it and I know this government is doing wrong things, I resign from that government. It is the right thing for someone to do. But you are hanging on a government that is corrupt and you want to serve in that corrupt government to the end. I find that very ridiculous. The other day he walked to DCI. He can also as well work with DCI with evidence. This is the lowest an Attorney General of the Republic of Kenya has ever gone to. Ne bende ukoni weche mag Muturi matudo apisas mag piny owacho gi monj ka achiel kod lal nono apoya gi jopiny moting'o nyaka wuode onge adieri kata matin. Kwa nini alikwama kwa serikali ambayo ilikuwa inafanyia Wakenya vibaya? Na hii ni kutafutia haki wa Kenya ama anatafutia kijana yake? Na huyu kijana ya Justin Muturi ni ako wapi? Na ni mtu nasikia ni mtu miaka 50. Kwa nini asiongee kama vile watoto ya watu wengine wanaongea? Komachielo ne odok ne ogaye mar obila Douglas Kanja makoro duol mar okinde mapacho ka LSK dwani ogwe tao kolero ni onge richo mane otimo kuom yuoro e limbe mane jatend piny Kenya William Ruto timo juma mokalo e Mount Kenya. Polisi sio kazi ya kukaa kwa Ivory Towers na kukaa Nairobi. Kazi ya polisi ni kukaa kwa jamii na kukua pale penye wananchi wako, asikilize maoni ya wananchi na asaidie kusuluhisha hiyo maneno. Kwa hivyo
IG ya polisi kwanza alikuwa kwa mkutano ya rais ambaye ni commander in chief. Hakuwa katika mkutano ya kisiasa. Alikuwa katika mkutano ya maendeleo. Na alikuwa pale na rais kama vile anaweza kuwa mahali popote na mimi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kata kamano manen jatend migao mar jotich piny owacho Justin Muturi to ywak ni sirikal omaye jorit mage. Muturi okoni maendi biro kaluwore ni osebedo kokwero gik maricho matimore sirikand William Ruto. Kendo pod omako chung' ni par jot mar jatend piny Kenya mibadhi ogoye tach. Kaluwore kod chik, Muturi owinjo bed kod jorit ariyo nikech ne osebedo spika ma pacho ka. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen to duoko kowacho ni pok oyudo ng'ur makende kata report kowuok kuom Muturi wacho. The reaction from government has been the immediate withdrawal of my security, which happened last evening. My security personnel were instructed not to report on duty on the basis that, as they told me, that I'm fighting the government. But I said it's okay. There are very many Kenyans without, government security, and therefore it is not the kind of thing that really should worry somebody. But it's just to observe that, under the law, the retirement benefits, designated state officers retirement, Act, Chapter 197B, deputy presidents, retired speakers of the Houses of Parliament, Chief Justice and Deputy Chief Justice, former Prime Minister, former Vice President, are all covered in that act. Jo-Kenya modak gi kute mag ayaki, tuo mar kansa kod kahera dwaro ni od bura otim lokruok e winjruok ma piny Kenya noketo kod riwruog pinje Jo-Arabu kata UAE magiwacho ni dhi medo bech yedhe magitiyo godo. Riwruok mar Eco News motelo ne nono winjruok makamano wacho ni nitiere bath andika e winjruok makamano machiwo thuolo makende ne kembe moko mar loso kendo uso yedhe. Gino manyalo biro miyo nengo mar yedhe idho mokalo e pacho kae. Simfros Okinda nigi ler mar wachno. En romo mano kelo kanyachiel jotuo mag kute mag ayaki, kansa, tuo mar kahera kind jokanyo mamoko mar twak ewi winjruok moro manobedo e kind piny Kenya kod piny Jo-Arabu mar United Arab Emirates e chak higani. Kotene kod riwruok mar Eco News mochung' ne nono winjruok ma kamago, piny Kenya koro donjo winjruok manyalo biro neno ni kambi achiel kende emochiw ne ting' mar loso yedhe e pacho ka. Market exclusivity inamaanisha mtu huyu anapatiwa monopoly na hakuna mtu mwingine ambaye ataingia katika hiyo soko kuuza dawa hiyo. Kwa hivyo mtu huyu anaweza tumia hiyo dawa, anaweza iuza na anaweza tuweka bei yoyote ile ambaye anapenda kuweka. Jokanyo ywak ni winjruokno dhi medo nengo yedhe thuolo mabiro gima kidek medo midhiero e ngima jotuo. Wang'eyo pile ni ka joma uso yedhe tin to nengo yath dhi malo. Kenya yudoga yath e nengo mapiny e yo moro miluongo ni compulsory licensing. Matiene ni giyudo companies moko maok original company mondo los yedhego e nengo ma piny. To ka yedhegi wabiro yudo monopoly koa kuom UAE, United Arab Emirates kende, to yedhegi nyalo miyo nengo bed malo. Gimedo lero ni nengo thiedho kahera, kansa kod kute mag ayaki ni malo. Kimedo bende ni kony mayande wuok e piny mar Amerika e konyo ngima jotuo sani onge. We have people that spend 250,000 in 21 days. As per this document, or even as per this agreement, these prices can go up to ×10. That means in 21 days, somebody will spend around 2.5 million shillings. Honestly, in this Kenya, in this era, it's going to be impossible for one to continue fighting. Ngeche ni koro dhano ok bi muonyo yath. Koro tiende ni tuo mar ayaki dhi malo, dhano mang'eny dhi tho nikech wach mar kahera ni, to kendo dhano mang'eny dhi tho ne wach mar kansa nikech nitiere jok mok nyal kata chulo kata nyiewo yedhegi. Koro wan kaka jok ma timo tich mar advocacy wawacho ni winjruok ni ok dhi kodwa maber. Sirikal koro ikwayo mondo kaw pach jopiny kendo ket lokruok madwarore e winjruok ma kamano kapok oleo. So we are concerned with the potential impact the trade agreement has on health sector,
health is very critical, and you cannot juggle or play around with health. So in anything that you are doing that has a component of health, it should have public participation because it's going to impact millions of lives. Magi makoro medo kiyo ko ngima jotuo kiparo bende ni mane igani ema piny Amerika nochungo chenro mage bwo riwruok mar USAID. Timfros Okinda, Ramogi TV. Tend kaunti ma Kisumo kokalo kuom maneja mar boma na Balawanga okwedo wach mayangore ni nigi jwang'o chiro no kendo miyo johala kalo e midhiero kaka chido mar chiro, koso pi kod teko mag sitima e kind mamoko. Kane oloso kod jofwamba Balo lero ni telo marach mantiere chiro no emosenyayo midhiero masani koro johala kale. Ewi mano olero ni chakre tarik 22 dweni Tend kaunti biro chako chenro mar telo ne chiro no kaluwore kod kaka doho ne ong'ado. Gichano bende romo kod jokanyo mar lalore kendo lando ayanga ikruok motelo ne yiero e yo mar yiero mar jotelo manyien mibiro ta chenro no gi chiro ma Kibuye. Kawuono adwa lero weche mag shida mosebet Kibuye. Kibuye en market mar county government is under the city of mane bwok city ma Kisumu. Choko takataka Kibuye ok nyal tamoa. Stima ma Kibuye ok nyal tamoa. Pi ma Kibuye ok nyal tamoa. Pango tich ma Kibuye ok nyal tamoa. Gim shida mantie Kibuye en telo marach ma Kibuye. Emoseketho Kibuye. Ne higa mokalo ne owacho ni city mondo obi okaw Kibuye mondo walos mondo wa manage mondo watae maber. To telo ma Kibuye nodhi e galamoro mar court. Manegi court nonyiso gi ni ndalo mar telo gi gidhi mbele nyaka ndalo mar telo gi rum. Ma en dwe mar 4 tarik 21. Koro alando maber ni kochopo dwe mar 4 tarik 21 city dhi kawo telo mar Kibuye no. Bas wadhi yo moro machuok dog weche manyien bagda kama tinta no ka endin Ramogi TV ma endi Atha Agena nyakwara Arua mar Kisumo tiengre. Waneno weche manyien e yo makare to kata obedo ni pod wayuago wadwa Zachary Odero Obiero manyaka kata sani ng'ato ok nigi mor kod duoko mag yiero go. To be ka oluwo gi wawinjore mana ni weche go ok dhi yo maler mag yiero mag jo ODM. Erokamano ahinya. Ramogi TV ler pile ma Sara Singa nyakwaro Odongo mar wang' neno West Kanyamkago aneno Migago kod baba wa Singa Odongo gi Simon Singa kod Mrs. Singa amuso jo Singa nyakwaro Odongo mar wang' neno West Kanyamkago amuso ute ano baba wa Singa Odongo Buna doyo. Erokamano ahinya. Malawi Adori Nrinya neno Ramogi TV yo makare Musna Eli Gaeno Remba Kasgunga. Erokamano ahinya neno machielo ka endi nitiere Ramogi TV Trevor Imore ma endi nyakwar guok siasa ma Kenya ka endi koro semako nyaka 2027. Musna jaod bura ma Uriri otiyo maber ahinya kenda mor kode ma Sara Singa ma pudo jakuru ote machielo kendo Ramogi TV ma endi Paul Onyango kan ralingo asembo aneno maler kenda mor gi Ramogi TV. Erokamano ahinya. Wadhi yo moro machuok dogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018 down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Joe,
Waneno ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony e weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo okonygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod mbaka oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Sama in gi midhiero mang'eny, ang'o momiyo an kae an asiko mana ka romo kodi? Ok inyal dhi mabor koda? Mayie yawa. Sati mara ni inigole kanye? Sadani oselal kuom higni mang'eny. Sati ni nyako ma Manprit ema nobirogo. To bende en nowacho ni mae sati babane. Idong'o lepgi? Kara in ok imiyo ji mamine luor kae? Abe ang'ama miyo? Inyalo timo kaka idwaro. Winja. Warwako kendo ni telo maduong' mar duond bura mar ODM oseyo tulo manyoro neno e kuonde moko manyo bagi yiero mag wards e pacho kaendi. ODM wacho ni thoth gwenge to nyobedo gi yiero mar kwe ka sani to nonro dhi nyime e wi tulo manyo muoche kuonde moko manok. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, jotelo kod jokanyo mag ODM e counties makaluo bendo kwedo tulo manyiso dwaro kod geno mar bedo gi yiero maber kiny e kuonde mag chung' od bura. Yiero ma jotelo kor gwenge ma ODM dhigo nyime e gwenge mopogore kidonjo tielo mar adek gi yiero mag jotelo kuonde chung'ute buche mopogore. Jotelo kaachiel kod jokanyo mag duond bura mar ODM e counties ma Kaluo okwedo tulo manomuoche kar chud bura man Ndhewa e kinde yiero mag jotelo mag wards, tulo manoweyo ka rowere moko adek wuok kod hinyruok maricho. Senator Masiaya Oburu Odinga manelo seboma mabondo ne okwedo mokalo tulo makamano ka okoni ODM en duond bura mohero kwe kendo ginyal yie timbe mag maundu, tim bende ne okwede gi jokanyo mag ODM e sub county ma Kisumu Central. Ka nitie wach mar violence to wan ok wanyal morgo nikech party marwa ok en violent party. Koro jok matimo maundu kendo kelo hinyruok ni jowadgi
ok gin jo party ma genuine. Okosetimore maber ahinya kuom gik mwawinjo e counties mamoko nikech baba nowacho ni wawuo kaka joka ng'ato ma onge wach moro amora ma en to gi kwo ni ka ok iyudo to en to. Omiyo akemea kaka achiel kuom jotene mag chama ni joma nyotimo gigo eko mago josieko ninge. Okapar no jachama manochako chama 2005 ni gidog gisom barua manowuok e elections board mane wacho ni yiero en through consensus. Ne en goyo mbaka, nok en campaign ma ji oidho wilori campaign. Ka jalup gavana e kaunti ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga bende nokwedo tulo makamano kane okwayo jotelo momako lemo mopogore e duond bura mar ODM e ofis mamalo mondo kik donje yiero mar kor gwenge mar thiro tulo manyalo muoche kinde mag yiero. To wadwaro ni wan jok ma ni malo kata kae national office or distance themselves from being partisan kata kik gibedi ni gin gi their preferred candidates. Wawe chama jo members mag chama oyier joma giparo ni nyalo tego chama. To e kaunti ma Mombasa mokum jokanyo mag duond bura mar ODM e kaunti no koro dwani chung chendo te mag yiero e kaunti no odiochieng' makiny ka gikoni yiero manotim nyoro e kaunti no ne ok otim kaka owinjore. ODM wang'eyo ni ODM en chama ma very straightforward. Election onego bed fair. Makoro gik matimore kawuono gi ok wang'eyo kaka ne wabiro ka mondo watim election kalure kod chik mar ODM to gitamre nyogi sebedo gi election mar gi hotel wan marwa ni wabe wakelo listwa. Ne wasetero complain marwa Nairobi giwacho ni mano ni nolewo. Okay, warito. Lakini kanolewo joka ok nodhi election mane mokwongo chande. Koro sani nying go gigolo kanye. Viongozi ambao wanachaguliwa katika mahoteli. Tunataka uchaguzi ikuje mashinani na watu wachaguane. Hakuna njia ambao mtu anaweza enda kwa hoteli na ni pande moja. Hiyo ukora mmezoea. Na chama si ODM my friend. Mungekataa kutusikiza, we'll mobilize our people and call them, we'll tell them the way ODM is taking us is not fair. Magetimore ka duond bura mar ODM to kwayo jokanyo mage tung Kenya mangima mondo nyakwe motelo ne odiochieng' makiny mibage yiero e kuonde chung'ute buche mopogore kama bende ne gikwedo mokalo tulo mane one e kuonde moko odiochieng' manyoro. Alia Beach, Ramogi TV. Oyangore ni japuonjre manoyudi ka onegi e mbalariany ma Multimedia Sylvia Kemunto ne ode kendo nogoyo bindi mowito ngimane. Maindo oyangi gi jotim bero manotayo chenro no e kar kano ringre ma Montezuma e boma ma Nairobi ka endi kinde ma familia to singo keto bura motegno ahinya ne mbalariany no kuom rem chiwo arita mowinjore ne japuonjre no. What we found that Sylvia had multiple injuries which were caused by blunt objects. There were injuries on the head and on the limbs, upper and lower limbs. Apart from that, there were also evidence of strangulation. We saw injuries in the neck, which we see in people who have been strangled. She also had what is called cyanosis, someone who was not having oxygen at the time of death. So with this, we conclude that what led to the death of the late Sylvia was strangulation on top of multiple blunt injuries. We are satisfied with the report. Whatever they have given, that was our suspicion, and we are satisfied with the results that we've gotten. Where was the school administration? Where were the school guards on that material night when this struggle was going on? This happened during the day, not at night. Nobody saw when all these things were being done. Miga mar thietho yango muoch mar tuo mar nyaldiema kata kolera pacho ka endi ka chakre tarik 6 dweni ji maromo 97 oseyudi gi tuo mar nyaldiema ka ji 6 osewito ngimagi kokalo kuom tuo ne counties adek ma pacho ka endi mano Migori, Kisumu kod Nairobi. Report manochiw gi migawo mar thietho yango ni county ma Migori nigi kwan mamalo mag ji ma osegamo tuo no mar nyaldiema. Ji 53 emoseyudi gi tuo no Migori ka county ma Kisumu to kwan gi gin ji 32 kaka ni Nairobi gin ji 12. Bende to oseneno kaluwore gi tuo gi muoch mar nyaldiema no mano oriwo ji 4 Kisumu, ng'at achiel Migori, ng'at achiel bende Nairobi ka endi. Migawo mar thieth koni gitiyo kanyakla kod piny owacho
mag counties e gayo tuono. Aya chako dhi yuyo moro machuok kendo aneno ka pod wuoro timagu kaendi Ramogi TV ler ma Bromik kawuok Lagos sango erokamano ahinya ler pile. Aneno arito governor to be mano Honorable Mark Nyamita an kokelo Foscas. Ramogi TV neno maler kan Kibon wuod game Kambare. Trevor Mor ka kokelo nu habari an Pastor Mundi otiche mar game onyenyore mosna jaoda Sara Tieno. Ote ni warwako jiduto e chokruok mar Saka tarik 18 ma idhi telnegi Archbishop Odhiambo Gora. Erokamano ahinya. Neno ka pod ote mar donjo 3:6 kaka inyalo yudo wantir machielo bende kaendi. Maendi Trevor Collins Obuon kata ker mar chokora Kenya mangima. Waneno Ramogi TV ka wan Eldoret 64 Stadium. Ramogi ler ka pi. Baba mosna mamana Rosalina Obuon nyokongo kowuok Miguye Kobura. Bas wadugo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviatashabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Sama in gi midhiero mang'eny, ang'o miyo an kae anasiko mana karomo kodi? Ok inyal dhi mabor koda? Shukran. Watim kama kaudera irwaki, kausuka mungitwe, walim na mchumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. Ei namni, wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, wadan mondo waket gi mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter, garlic miolo, garlic butter bende gi ndadho ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Ok an emasechikou, beduru gi teko kendo beduru gi chir, kik uluor, kik kweduru, nimar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru gi teko kaka skiza tune mari di star 811 star 414 hash. Donjeno weche mag tuke ni sirikal maduong' osechulo omenda maromo bilion 1.6 ne riwruok matayo tuke adhula pinje mag Afrika kaka omenda ma ochuno mondo chul gi pinje mabago tuke mopogore opogore. Bang' chopo e nyim komiti ma ochung' ne weche mag tuke, jatend migawo mar weche tuke Salim Vuria olero ni omenda no ochul CAF mondo mi Kenya thuolo mar bago tuke mag CHAN ma ochan dwe mar 8 higani, tugo ma ibiro bagi e kind pinje mag Kenya, Tanzania gi Uganda. Vuria bende olero ni alap ma Kasarani biro rumo kapok tuke go chakore, ka alap ma Nyayo bende nitiere rang'iny madwarore gi CAF. Tok bago tuke mag CHAN, Kenya biro timo ikruok mar bago tuke mag pinje Afrika higa mar 2027.
the payments that are made for the hosting rights, the status of that. Then the plans that you have, that now that we are hosting, how are our teams prepared so that we don't just participate, but we must win. On behalf of the government, I want to confirm that Kenya is ready, to host CHAN and also to host AFCON. As you know, Chair and members, these tournaments are co-hosted, by Kenya, Uganda, and Tanzania. If you go to Nyayo, I think Nyayo is very progressive. We have had 2 matches, 2 test matches actually. We played Harambee Stars, Gabon, and then we did Mashemeki Derby, which was also done in Nyayo. Bas wadhi yue moro machuok waduogo to wageno ni wendo modhi Honorable Mark Nyamita biro bedo kosechopo ka en jaod bura Mauriri. Wadhi go kode mbaka e weche mang'eny. Nitiere wach mar Murkomen mowacho ni Muturi nigi oboke moko mag sirikal monego duoki to bende kendo onego bed ni make sani nikech onego duok oboke go machon nikech koro ncho osegole tich. Ndiko wach mar yiero mar ODM dienje mag wards bende nosewuok ogolo tulo. Kiny nitiere yiero mar kar chung' od buche mopogore mag ODM to ywak oseneno nitiere kaka weche go ok dhi yo ma ji dwaro. Jomoko bende wacho ni jomoko josiasa madwaro kombe ema ketho gigo. Waseneno ywaruok no kowuok nyakacho. Waseneno moko kanini Homa Bay. Wabro winjane to ijano tim nang'o mondo mi yiero bed gima nigi kwe pacho ka. Nitiere wach moro mar broad based ni be obro mako nyaka higa mar 2027 koso oyo. Mane mbaka mwadhi goyo to gi wach mar Ruto must go ni. En mbaka mane kare koso oyo. Jotend rita kata jotend lweny nosekwero wachno, jotend ng'weyo mag ling kata NIS bende nosekwero wachno, to jopiny to pare nang'o. Mane mbaka mwadhi goyo gi Honorable Mark Nyamita jaod bura Mauriri kodonjo ka endi bang' dakika moko matin. Waduogo kik idhi mabor ahinya. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Maye yawa. Sati mara ni inigole kanye. Sada ni oselal kuom higni mang'eny. Sati ni nyako ma Manprit ema nobirogo. To bende en nowacho ni mae sati baba ne. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina-introduce Ligi Kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447.
chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwito tich ka tedhi yudo tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duga, home of discount. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka koro wan gi wendo modhi Honorable Mark Nyamita men jaod bura ma Uriri. Erokamano ahinya kuom wasechegi. Erokamano ahinya. Wachaka negi wach mar yiero madundo matimore ODM Awards masani. Tulo oseneno kuonde mang'eny. Tulo ne nitiere Homa Bay, ne nitiere moro Nyakach. Ang'o makelo koko gi un kaka jo ODM? Aparo ni mokwongo en ni wach ni ODM ten chama maduong' kendo oganda wa pod ohero chama mar ODM. So ahinya jok gima miyo kelo koko en ni political parties pod onge ga capacity mar timo yiero ma free and fair kata including internally. Kich pesa magiyudo samoro onge. Koro yudo ni sani endi yudo ni ka samoro ng'ama noket ni presiding officer kata returning officer iyudo ka en either ng'ama oyier gi ng'ama ni office kata ng'ama otiyo office. Koro nyalo for example kupo ni an Uriri agolo kata ng'ama ng'ata ma koro preside over the election. Ng'eni ka ng'ama tiyo koda run for the seat opogore gi ka kete ni en ma odhi yiero jok miyiero. Koro jo piny samoro ng'iyo to wacho ni ka joma ochung' ne yiero weri gi jok midhi yiero, joma ochung' ne yiero gin joge ng'ato ma kawaida, mano koko nyaka bedi. Mar ariyo nikech ok otimre ng'eni en consensus to samoro be ji nyalo timo acclamation kamano. Koro yudo ka jok moko bopondo gi list, kawo list kata ma Migori dhi ndiko Homa Bay kati bonyiso ni maga jok mosetimore nade moseyiero, kato gi jogo ma samoro nie kombe moluor ni gisewito jopiny koro gida moke party mondo jo party kaka bro tiyo koro giti gi party kaka gidhi gode yiero. Magi makelo koko. Tada wacho ni en unfortunate kama nya neno mandhiwa mangata lwet ng'ato no tong' violence mar laro kom koka kombe mag chama to gin kata maonge kata gi msara. Koro ji dhi to ji dwa negore. Aparo ni it is kore mani nikech parties wapoko bedo gi capacity to do internal elections kata nominations. Gionge pesa moromo maginyalo timo go kisa. Igni gite duon buche osebedo gi thuolo mar rieyo yiero. Ang'a mono gi rieyo yiero no dichiel mondo mi waket kata ka en chek to bed ni chek nitiere. Nikech samora mora ma yiero ila gi wuok lweny nyaka wuogi. Kiny koro en mar od buche. Machane mar wuode ma ji gore kama. Koro mar od bura dhi bedo nang'o? Gin chik no kel ni
pesa mar sirikal ata malo moro noket tenge moningo bed ni miyo political parties kaluwore gi strength margi koro gikawo pesa koa sirikal to pesa ne yudo kaka for example chama mar ODM ka ginyisi gowi ma sirikal ni mago margi samoro koro rie mana bilion moro 10 kocha kech igole kidam to kupo ni sirikal ne nyalo golo pesa ni mamigi godo in time kata koro gi develop godo internal democracy. Number 2, aparo ni opportunity boningo keti ineno IBC wachulo ga pesa mang'eny ahinya. Tiyudo ka IBC bedo mana modich sa yiero kendo girito higni 5. In fact jok moko matiyo ga IBC kawo ga rusa mar higa 5 to giduogo gitiyo 6 months to elections. Koro aparo ni maybe onego wang'iya ne kopo ni IBC kawa constitute maber kantiere pend chik moro mwanyalo loko manyalo miyo gi teko ma in the course of the years amakoro gidichni ginyalo konyo parties to conduct these primaries. Mae mapani koro some fairness problem. Jatend arita kwe miluongo ni Kipchumba Murkomen nowacho ni un kaka josiasa un emukelo tulo go to kendo koro un emonego beni gawo nu chek motegno. Nowacho ni josiasa to samore makelo tulo. Kendo iyudo ka nitiere josiasa moko makar kawo tich mondo gimi vijende to giketo vijende kaka goons. Ngini vijende mang'eny be koro onge tich. Koro nyise no mera wan wadadhi kodi. To chakorega kata mana kaka jidhi eliel. Wadadhi eliel awuoyo gi jo boda moko stage moro kanyo. Mbele na miyo usiling 1000 tel na uru mbele ga piko. Ukowa moda donji imau mapek. Oye koro terani na uru kama. Bang'e chak migi weapons. Kwa dhe kachacha. Trevor Ombija. Kikang uwo. Ochakorega gi koko kigoni koko kikiuo. Kone ka samoro koko no koro tamore wachini ko chaka ni to chak goe. Kore na dieri ni jotelo ema time. Tunawinjo kata ka Murkomen wacho. Ni gino timore gi aspirants to timore gi jogo mantiere office. Ahinya jok mane office. Moluoro ni kombe gi inyalo kaw. Emiyudo ka chulo guns go. Kech begine magin gi resources mag chulo guns. Kech oluor ni kang Trevor biro penjo e koma ni. Trevor do chung koda koma dwaro. To Trevor chako penjo ni o tagomiyo nyamita poko gero class poko temo kia ngoa. Kuro gimoni ngatime en mondo agoi mondi wuogi dhi godo mondo kiki los buchi mora mora. Kuro kare engaging people. Kuro mano to timore lakini oken kuonde te. Ube oken jotelo te. Gima wanyalo mana nyiso ni ojende wa matendo. An kaka kono gi pile. Kineno kaja siasa poko golo nyathine. Omiya rungu. Okete barabara. We wuok nini kore daero ngano molo kaka nyathine oere. For example an. Kapo kagolo wuoda nikech an gi yawuoyi madongo makata koro mokori nyalawi wanao. To kapo kinena ka keto gi mondo gibi gilawi nyithinda go ng'eno hera moloyo supporter maga. Kineno ka nyathinda poko bedo kanyo we kasori nini makore dwa hera kitinga rungu. Kedhi godo kacha. Namba 2 juma moro mokalo nyocha ne gweng. Nanyiso jo apiko for example constituency na gima wasija kotemo ni wakawo vijende mag apiko go kuro projects mag CDF wamiyo gi mondo gitim. Kaka sani an gi group moro wanyo timo project ma milion 5 wachiegni dhi yawo. Kuro nyiso gi nini kech ujo boda ong'iyo ni miyo uga gimoro mondo koro kutim. Dhiadhi uru kode bech gi ema onego giket malo. Kuro ka jasiasa moro biro iri ni adwani mondo ubi ukowa eliel sana jaduong' obuko wi eliel onge problem. Tung sani ni ofisi ni mjombe. Miwane classes adek kwa kongo gea. Governor donge ini ni office. Edwa ni mondo wabuwa konyi kene wagoni koko kiango matimore. Miwa barabara mokariyo mondo walos. Ka discussions go sichako bedo kamano, wadhi bedo a bit more objective. To ng'enyne en ni kech jogo mang'eny mantiere office motamore chopo singo mane gimiyo jopiny koro luor nikech ng'eni sa siasa to wachiegni go. Jok madwaro sichako warm up seats magidwaro. Koro luoro sichako donjo negi. Koro gima ginyalo mana timo ni keto ji mondo gore. To gini timore from a ward level, obire constituency, otimore county, ne nene kata nationally. Kabendo timore. And it is unfortunate. Koro wana nyama nyiso vijende ni mondo gicha, mondo wawerego. To Murkomen boningo walk the talk kaka waziri mar internal security. Ntire jogo mane office matiyo gi police marach.
Koro nikech en ofis, en gi pesa, iyudo ka kata ji dhi e liel. Iyudo ka jasiasa otelo kama, polis ni mbele ne, Land Rover moting'o polisi 12, toke polisi 12. E diere ka en gi probox moting'o guns gi bede garungu. To polisi ni monego tim ang'o? Koro makosa gimonego kungo timo kungo chagi polisi. Wach mar jasiasa ka jasiasa kata ano miya security. Security ka polisi osemiya. Wach mar polis wuotho gi jok mane ofis. Nigi dhi godo ka. Ema kelo koko. Koro gini ka giromo gi aspirant, to aspirant gini samoro en poko miye security. Koro en nyaka los security mare. Ebe koro loso militia mare. Nikech polise wa bende oseyie mondo ti kodgi gi josiasa ahinya mane ofis. Koro holo negi mafuta, miyo gi pesa. Kiyudo e counties wagi, governors rengo gi polis miweyo ni jini Democratic Republic of Congo. Kati we ni jini ya Haiti. Polis kende oseko kiwe ni ko pesa mar Central Bank. To jidhi melie. Madegi nyalo tiyo gi tekono ka gidogo maendeleo to de bet ber. Kora paro ni polis boyie mondo josiasa oti kodgi marach. Kanye mama kosa. To Murkomen to wacho ni josiasa gi magore dhi maki mokuongo kapoko mako jende ma kelo tulogo. Mano ema wacho ni an kaka ng'ama oseneno gino and be also kaka ng'ama jasiasa. Okwongo tam polis. Wach mare ni polis ka in e ofis. Kaka wach ni koro wan. Tada dhi e area mara mar jurisdiction kumatiye mabene ogona ombulu. Polisi adhigo polise 40 nang'o. Polisi adhigo 40 nang'o e liel. Polise 40 adhigo nang'o e kanisa. Kate polise gi borito guns e diere. Koro gini ka gund moting'o arungu, to ka gach polis ni e toke, to polis ni mbele. Ingeni embe koro wacho ni kare wan wanyalo kawo law into our own hands. E gimi neno ka koro gino bedo translated e politics, neno ka koro ji tongore kata gibeti e wach gine ne kama. Koro en both sides, so police onego tim the rightful thing. Kupo ni gidhi e event mag ngeni koko nyalo bede, to gidhi kanyo ni ginyalo keto kwe. To wach ni gidwa kowo jasiasa, either madwaro kata mane ofis, mano makosa. Wach mar ni koro jasiasa ming'iyo ka ahinya ni Murkomen dhi bayo. Jasiasa ong'i, lakini ochakre gi polisi. The role mar police en rito mwandu gi ngima. To ng'amo yier matiye jurisdiction ne, ng'ama nyalo dwaro negi, to joge mano gone kura. Tiyodo ka ene muketo guns, kata odhi kodgi kocha, ka opponent ne otemo wuoyo, to opponent ne no igoyo. Ka ng'eni nyicha bedo gi very ugly incident about jumbe moko 3-4 mokalo. 3 wach. Ka wane mpira kwa dhi stadium, e team mamara ma support. Jasiasa ma county odonjo. To kodonjo en gi guns, police be en go. Ka ji otieko, guns ochako bayo kidi, police obayo tear gas, gacha wuok kane gi risasi 4. Even lweny mane nitiere. Nikech police osetipnade. Sabe. Koro gine wame kipenji wiko na police go. Kare jasiasa bwacho ni sani police an gi ang'owa, an gode mfuko. Koro ka police monego bed ni keto security, omiyo gir Murkomen no nyaka ochakre gi police wuon. Ng'ato ka ng'ato mi thuolo mar dhi timo bura. Nikech be chik boyie niya, ka dwaro timo bura kata nyakach. Ka en in a public meeting, ta notify police. Abunjga, ang'na bed gi chiro nyakach kanyo. Adhi wuoyo gi ji kama notify. Giomi bedo notified mondo gibi gikel peace, ok ni mondo gibi girita. Mondo kik koko wuogi. To kada adhi bedo gi bura e dalani miluonga. Tiwacho ni nyamita bilima kati luonga nyuondi moko matis mondo bi obudh koda. Kanyo koro polisi ok onego yie ne ng'ato biro interfere e dala ng'ato. Koro polisi monego ochak godo, kich ka polisi otimo the right thing, to onge jasiasa mabro bedo gi guns. To ka polisi osechako kawo sides, to koro ing'eni nikech siasa to onge ng'ama wene ng'ama chielo. Ka walero kodi ok abiweni. Koro kikawo polisi, amba bokawo jopiny. Amba manyalo alternative. To kanye makoro tulo chako bede. Wach mar luoro mar siasa gi tulo ni bende nitiere nyaka malo kae e national government. Omiyo iwinjo ka sirikal wacho ni wach ma nyithindo sik wacho ni Ruto must go ni. Ok en wach mane kare. Luoro no en luoro koso gitemo sundo demokrasia, koso gin gi paro moro maler ka giwacho ni wach mar Ruto must go ni onego dog piny.
Ingeni wach Ruto must go to nochakore kane Gen Z ne ntiere protest. So ndalo cha ne ntiere wach mane mar finance bill mane big concern ne nyithindo. Kech ne gineno ni koket tax kaka nikete cha bech ngima ne dhi bedo malo. Koro Ruto must go ne en mar nyiso jatelo niya gini ne en protest against the finance bill. Mabe aparo ni the president to gi sirikal duto no winjo. Agi dissolve cabinet kama koro wantiere ni. Kasto ngeni generation ma wantiere go Gen Z ni okawe koro tere club. No chake as a methodology mar protest to tere club. Koro tere club awinjo ni kochopo saa 6 otieno kamano ato kuonde ma dhiye ga to Pukawinje. To jok ma dhi kuonde ma weche tek. Ka in kuonde mimiele ka. Kochopo saa 6 idhi keto gini. Awinjo ni wach ni Ruto must go. Kiyudo kijana mora mora mipenjo ni to miwacho ni Ruto must go. Odhi nikech ang'o motimore. To nyisi ni no ng'ano nyaka dhi nikech wach finance bill. To finance bill dong nosegol. Ng'ano nyaka dhi. Kuom is a trend. Kore na gima nyalo dhi kamano. To wan kako nagi. Kisomo narrative ni en gima osedhir gi jok moko momako mopogore mok mor. Omiyo wan kako nagi wa joma osebedo maonge sirikal ndalo mang'eny nyaka koro watang'. Ingeno wasebedo gi president mang'eny. To president gi osebedo gi protest. Kata Uhuru ne ji nigi protest ndalo mane en president. Kibaki ne nitie koko moko matis ndalo mane magiyiero ka. Moi be noyudo must go. To kikompare mar Moi to gi mar Ruto ne emiyudo komorore ahinya. Kendo morore kabisa kendo nena continuous. Manyiso na ken nitie jok moko maneno ni katelo onge gweng' moro to bede gweng' machielo to koko ne nyaka dhi godo mbele. Omiyo wan kako nagi nyaka sani koro wayaw wang'wa malich ahinya. Nikech is okay, Ruto nyalo dhi. Koro kosedhi kasto ang'o ma koro biro timore. Ibo kawo Trevor. Ionge path to presidency. Ibo kawo Nyamita pod onge path to presidency. Kogole to nitie ng'ama chielo manyalo donjo. Ng'ama chielo manyalo donjo no samoro wae gweng' machielo. Rotation nikech ng'eni jogo osebedo gi telo for a long time. Emineno ka koro nyayo gini endi kama. Nitiere gik mang'eny mosetimore e sirikande, nitiere kombe madongo ma dhoudi moko pok nobedogo. Koro displace jok moko manyicha timo bohala kone gi kone. Mage jo Ruto must go. Ng'ani nyaka wuogi nikech odinonwa gik manyicha timore nade. Gik manyicha timo. An manyo yiena ni an mana nyalo rengo gi mtoka maduong'. Ere kaka Trevor be koro nyalo rengo gi mtoka. Ere kaka Trevor be ni sani nyalo bedo gi secretary. An mana bedo gi secretary. Ere kaka Trevor be tine ni los barabara madhi dalane. Ta ane monego be ni loso na barabara. Jogi e jo Ruto must go. Omiyo wach mar Ruto must go kipenjo the real agenda gimomiyo nyaka odhi. Onge nikech ng'eni ka nitiere problem, we have time for the government. To kuri kelo an alternative. Especially wajumbe mon gi bunge wachoni. Wan ok wayie gi Ruto because of this alternative mwadwaro en machalo kama. Kendo ng'ani nyaka timre nade. Ng'ani nyaka dhi. Kuwacho kamano to nitie joma wacho ni en dhok mar akwede. Ni chalo ka gima nitiere dhot moro mutemo keto tingi. Mano be adieri. En wach mar akwede adieri nikech nitie dhot moro ma ok oyie ni telo koro gionge go. Koro ka waonge kode to in nyaka dhi. Ma ok ni gineno ka piny tek ma gidwaro ni mondo lok telo. No, to piny nyaka bed negi matek nikech ne ging'iyo ka gin e migepe te. Gimoro amora ma gidwaro ne giyudo. Jok mane timo ohala moko nok chulo osuru. Sani koro nyaka chulo osuru. Kowandino. Igeni kata kidok chien, nitiere ng'at moro ma loso ga kong'o. Kaunti moro ma bathe ka tinde wan tiere kode od buro kada luongo nying ng'ato. Kiparo ndalo moro nowach ni en gi gop osuru mane maduong' kabisa. Mane ji wuoro to ka sani ka ng'ato nyiso Trevor nigi gowi mar osuru mar 1 billion. Ohala ma Trevor timo kanyo bingini ok tu. Mondo mi osuru donj 1 billion. To kade winjo osuru mane nyiso jogo, ne en osuru mane man malo kabisa. Koro jogo biro jene, okay.
kare koro watime atima koro wachane usuru bedo chulo tindi ngeni gi lingthi ka koro itime maber kendo iyudo ka koro tinde ngufu gi otimore nade nikech ji ne ok chulo usuru to gi ji mang'eny ei town ka wang'egi koro injine treva koro chula mari cha wasegoni kwan mari e chul koro ng'eni ka nyoche ok ichul usuru higa ka higa karibu bilion 1 to sani koro chuni ni nyaka ichul tinyalo kawo bilion di moko 2 mondo item kelo godo koko mondo geng'i godo mano gima timore to aparo ni ker osetemo mondo koro sani piny omed yawre kendo ageno ni kata lokruok mobiro e migepe mopogore opogore omed yawe mondo dhot ka dhot owacho ni ka janyakacho biro Nairobi ka to yude dhot moro ma embo nyalo duongo kokwayogo kata transport modok to ok ni ka janyakacho biro ka to onge janyakach moro manie ofis monyalo yudo ka jauriri obiro Nairobi ka oyude kamoro monyalo duonge kar jauriri ka janyeri bobiro ka boyude dhot moro monyalo to ok ni wabed abeda Nairobi ka to jonyakach kendgi emana ka mondo mi jauriri oyud transport mana ka janyakacho neno ne uruma mane akwede mar dhoudi makoro aparo ni king'iye Kenya maduong' to koro mane mowuok to gini dak nochako ywage chon nikech kata mane ncholok ja budget makoro oket tandi meli nitiere ywak moro ni ndindi nyoro ne ng'eto ne piny ni ang'aya Central ne yude maler mang'eny malamlam maloyo jomodong' gini dak nuwache chon ang'o misani ka koro ng'eni nowache be ok ni nowache notime nikech nowacho niya ka wan ng'eni wan man warengo kocha wacho ni jogi ng'eto ne ji ang'aya wang'eyo ting'eni ne nitiere tyranny of numbers on the floor nikech ka joka nodhi moriwore to ng'enygi koro kata owuok koko ei bunge to ka ng'eny joka monyo duondu e gini gichako biro kata e floor of the house kata ne in gi paro mopogore to ok nyal lokore chuno ni gino nyaka kalakala koro sama ne broad based to biro ni koro mowacho ni weuru wa correct ang'o weuru wa correct to gigo gin adieri ma king'iyo for example budget mokalo ndindi nyoro nokawo bilion 7 oketo e constituency bilion 7 Trevor bilion 7 rom gi Migori yudo bilion 11 constituencies aboro mano gichulo go jotich gitimo go kiango matimore ng'ato kawo bilion 7 oketo e constituency noketo nade to chik to nitie ere kaka onyalo kalo mano to chik to nitie to donge luwore gi kaka ne koro ng'enygi ng'enygi kaka ne nitiere iyudo ka koro ok ni okete ni maendi mar pi iyudo kopande ka koro notim close analysis ket more barabara ket more pi ket more stima ket more Ministry of Education to skunde mana magwengi oket kama kasi iyudo ka koro kowuok to pesa mawuok e ministry ioro ne mar gedo e skunde kocha otimo go gigene kata oloso godo ni kabro nyaka skul gi kiango matimore koro ng'eni wapenje bunge wacho to yawo koso wane mioro no pesa matin nikech ere kaka ng'ani nyalo bedo gi pesa mosegero go classes te motieki mogero go tiles te constituency ne makoro geloso mana kabro ka koro wan kata classes midware mapok wachopo to kitipog pesa no tete onge kato bipogore gi bochako wacho nang'o ni en gi pesa moro mochako miyo skunde ma skunde ne te oduoko school fee ichulo siling 1,000 ma kata sirikal maduong' ema ok nyal timo ma to rieko mane ma ten mana ng'at achiel out of 290 constituencies kore mane koro yawo wang' ji ochone wachak ng'iyane gini gi piny wang'iyo kama toro ni kata pesa moro luore ministry moro keto gi koni moro keto gi koni koro keto gikone koro ka gidhi giromo kacha tigone go ji picha tinyiso ji ni gini kama endi matimore koro ng'eto ang'aya no ema ne timore koro ka gini ong'adi tere kaka ing'ado gini to wan manyowa gocho ne Ruto ni must go e koko miwinjo ni to koro joma wacho ni jatelo masani ma Ruto ni ma e ng'ama dhi konyo oganda mar Onagi kineno koso Onagi be nyaka koro manye ng'atgi wuon machuo koponi kaka neno kosechako timo to waneno ka chunye ni kodwa to bende ing'eni Trevor kia Nyakachi biro Nairobi ka ing'eni nyapo kano ibiro nindo oda to kaja Nyakachi to owadu monyuoli ge ot samoro ok inya nindo timore kama inya yudo ka owadu monyuoli ge ot ibiro kidhi kata Mombasa to ode ok nindi chipni more manyalo yawoni
kata jagweng' moro. Ka gima waseneno ka president timo sani, projects chirni igere gweng', sani affordable housing osechakore, piers igero, budget ma wantiere ni naneno ka mbadi osechako nyiso nitie pesa ni mang'eny moda kete barabara matimore korwa kocha. Magi gik mapok waneno. Omiyo waneno ka in the short term, to kerni ema nyaka konywa. To ka style ni moneno kodhiga dhi nyaka 2027, gima tiyo koro kwa loki. Ka chopo 2027, koro wadhi adhiya kode nyaka 2032, omiwa time moro mondo walan kaka sirikal tiyo, wayud kaka jogo wa moko bosedonje iye matin, ka waiko ng'ato. Ma kowuok ni pap, karen treva. Kata ng'at mopogore. To koro iko ng'ato ni, iwacho maber ni ento chalo ka gima chunye ni kodwa, kaka onagi. To un be kaka onagi chunyu ni kode. Nikech ing'e ni ODM, mokwongo wachaka kata gi ODM kende. Nitiere weche mosebedo ka wuok e ODM kama ji paro ni, to koso bi nitiere paro madhi lokore mbele ka. Usebedo kuwacho kendo jatend ODM Raila Odinga osewacho ni wan wamiyogi, nwasumogi mana jolony. To ka chopo higa mar 2027, wabiro go mbaka e sechego. Mano be chunyu mani kamoro achiel. Koso nyalo lokuru mbele ka. Samoro to pok awuoyo gi ji mang'eny ahinya. So, ka wuoyo for example kata gi jo Migori to gi jok masewuoyo kata counties moko mopogore. Ng'eny jowa nigi Ruto nyaka 2032. Tok 2032, ODM koro manyo power maduong'. To ka ODM wacho ni gidhi capture power, konyiso ni power en mana mamalo cha. Dwaro mondo bed gi wajumbe mang'eny, dwaro bed gi MCAs mang'eny, dwaro no bed gi governors mang'eny. Mano be pod mana power. Nikech kata sani de ni ODM onge power, de koro onge broad base. Ruto samoro mondo mi stabilize sirikal, di koro dhi okawo jo wiper. Nikech jogi nigi power. Power is in numbers. Koro power magi refer to ok ni koro wadhi were gi Ruto mondo warenge kama chielo. En mania, waikore eka mondo wambo wabed strong. Donge, wamed namba mar kura marwa, obed malo. Kineno jo Mount Kenya osebedo ka oketonwa koko ahinya. Koni wan gi numbers. Powers gini e numbers ko. Wan gi milion kura milion 5 ok inyal kawo for granted. Koro wan kibiro to nyaka wawinjre kodi ni miyo achiel ariyo adek. Koro sani wambe kako nagi. Part of capturing power en ni jowa nyaka ndikre ne kura. Jowa nyaka wuogi mondo go kura. Koro kwaseloso sirikal gi Ruto. To nikech numbers wan gi power. Koro wanyisi ni jaduong'. Macha nyi tong'o watong'a ka wakwecho gi e tok chiel. Sani koro wadonjo gi e dhorangach. Koro miwa. Mane maparo ni bede power in the next according to what I understand. Koro higa mar 2027 ni nyiso ni ODM dhi bedo e kom mar telo miwacho ni nyiso ni jalup Ker dhi bedo ja ODM. Koso dhi timo gini nang'o nikech ing'e ni sani pod en mana Mount Kenya kaka iwacho no. Okay, negotiation bro chakore mana gi kanyo. Koyang' chiae ji nyaka chak mana diero kom maduong'. Kech koro presidency koro mar Ruto. Koro wan bende nikech ka joka weyo Ruto to koro jowa nyaka hikre namba 2 be miya chako wabukwa gik madongo kote. Koro ka negotiation biro bedo mbele kanyo. Namba 2 ni dhi bedo jakom Raila Amolo Odinga. Okapani ni jakom kama osechope ni koro nyalo bedo namba 2 mar Ruto. Okapani jakom koro sani nyalo mana bedo state person mabe en kata sani. To kata imbe kigo picha no ni koro Ruto president jakom jalup mare ma principal assistant magonyiso ni no nenga bia yao gimoro mwalo nyakach koro rengane ngwech kocha koro ok nyalre nikech ng'eni politically be jakom koro ne senior ne Ruto be was the party okapar ni jakom no sebedo prime minister in a proper coalition manegi share power 50-50 gi Kibaki. Duogo ni koro do bedo deputy mano koro bro bedo no dok piny matis. Begin kano ng'iyo e iye ka begin nyocho dwaro giri EUcha mondo koro ng'i Afrika. Okapano nyadhi bedo jakom. Mano kipacha. Siasa ka koro donjo siasa wuon. Donjo nyaka kuma jatelo no dhi e Mount Kenya. Mineno kaka norwake kuro. To joma sayo bende wacho ni en pesa manotiyo kanyo. Be nitiere kwano moro amora ma jatelo masani ni nyalo dok gode kom koonge gi jo Mount Kenya.
Ngechi wacho maber ni teko gi ni numbers. Gin ji mang'eny. To wan waneno dala wako Kaluo kochacha. Jakom no chung 2027. Ji nowuok kata malo madhi mana 70 nokuchopo kata 90. Ka koro ng'atwa wuon ni e kom to jowok wuogi. Sani ka koro gidhi wuok seche moonge e kom e otiko. Gima no chandowa mani jakom ochung'ne. Sirikal ne kodwa. Kato gimoro ni gini wasekawo. Ne wan gi system gi deep state. Koro jo wang'eny gina gino deep state dhi miyowa. Ngure moseyie ni support. To police Matiang'i man gi police. To Matiang'i be nyoso wacho ni jakom ema president. To Kinoti ini no waseng'eyo ni wantiere gang'owa. Koro macha no dhi ogo chunywa nyawo koro ji nok tiya gino ng'ani osekawo. Koro ji okuoge mondo wadwa yude. To Ruto bok nyala nono Mount Kenya. Kik ng'ato wuonde. Kendo gimo miya nyisi ni ng'iya nena wajumbe ma Mount Kenya. Ng'eni Ruto pod nigi 80% mag jogo. Kade ni ground ranch. Style mari gadhi nyiso wago ni ground ranch cha. Wajumbe go dikoro siwuok kanyo. Kech ng'enyo wajumbe go moko ti they are young people gitimo tam gi mokwongo. Kuponi gima japiny wacho oginya bedo ni gin blind. Kata bedo ni moko kuom gidogo ni gikoko kata muwuoyo. Kata motiyo ngima ni shungwa gere. Aya to mara riyo wach kwa winjo ni kiani pesa no tiyo gi kiang'o. Politics en tugo mar controlling resources. Koro kidwa ni mondo bi idhi control resources mondo ikonyo godo jopiny. Resources be nyaka ti. Jongadieri. To kopo ni an be ok believe nikech kata ka dimiyo ji pesa style ma nyocha waneno ka Ruto wuotho godo Mount Kenya gi crowds nitie jo minya gony kata wan wasemiyo ji pesa matin matis to kabind crowd ma nyocha en godo cha to gi mor mar crowd cha to crowd mobedo hired binyalo ng'eyo kata ka ja siasa kidhi platform tineno nana magi to jomo ng'iewo mane kona kamoro ka crowd manyoch waneno ka President Ruto obedo gode 9 counties manowuoth e ndalo abicha gi jogo Kenya ng'iewo mabite Kenya ng'iewo gite to kuponi nomigi kata pesa mondo gibi ma gibiro the way gibiro cha yiero de tim chinja nitie jok moko mane nyalo gone kode koro gima nyisi niya nitie jok moko manyiche ora luoro kaendi niya ang'eyo ni kura mane Ruto yudo kura mokalo cha to ke modhi yude mwadhi eni namba no dhi dok piny for obvious reasons wuodgi koro ok dhi bedo wuodgi mane gikelo cha ok dhi bedo to joka bi ng'eni koro ka wuodgi ng'eni sani Minister of Finance gionge KRA gionge kuonde ma migawo mopogore opogore manyiche gi ng'iyo ka gintie gionge ka giseng'eyo mano ka koro ng'at gi be onge malo kacha to motivation ma gidhi wuok godo mondo gigogo kura no be onge. To baparo ni wang'ni kotim cleaning mar IBC register to dhi golo no adieri the voter numbers mag Mount Kenya. Mokipar ni en kaka en sani ni. Ing'eyo nonro duto osenyiso ni rate mar nyuol ni piny mogik e Mount Kenya. Gine magi nyuol mathin mogik. Kikompare gi kaka jo Western nyuol kata kaka gi jo Nyanza nyuol birth rate wani malo to kitimo census to gine ma population gi increase moloyo mwalo kwan mando kwan man to mano manyisi ni gini ok en kaka gipare manyiso ni ntie kaka data makore gi koni otim ei Mount Kenya emimiyo mine pesa mondo makich ei Mount Kenya makata jotendgi osewacho ni kong'o ni osetamonwa chuo onego transformer te maonge nyuol to kidhi kwan ji tiyudo ka gine magin gi ji molo ji te manyiso ni gimedo namba gi. For example Kiambu miwacho ni nigi kura karibu 1.4 million miriambo mapok nodwaro yudi kech gikwano nyaka nyithindo mo register mane University Jomo Kenyatta University Zitec universities mang'eny mantiere kanyo to nyithindo gi sama ji go kura ing'eni they have gone back to constituencies magi
king'iyo namba mag jok mawuok madong' kanyero gin joma tin kabisa. Koro aparo ni sani kotim cleaning mar register, 5 million ma ikono wacha, ibiro yudo ka onge. Tigini macha ne ginyalo protect nikech ne gin gi the full infrastructure. Mae koko ni, mae Ruto must go cha. Omiyo in kineno to ODM dhi chung' gi Ruto kendo nyalo yudo komno mar ariyo. Anawacho ni oganda Luo, wuo about oganda Luo in general. Be ng'enywa wa jo ODM. En ni the path manyalo miyo community wa uwuog from step ma wantiere to the next. Kaluwore gi architecture kaka sani chal. En ni mondo wabed gi sirikandni. En mondo wabed gi sirikandni. Kata kobro manyo marwa, to wamanya manyaka wane ima. Wamanya manyaka wane ima. Wamanya manyaka wane ima. Kineno kata gik matimore for example sani kaka Homa Bay. And Nyawang'aya ka tiyo matek malich ahinya. Kineno stadium gi dhi mbele, kineno barabara losore, kineno gik moko timore e sirikandni. Wabro bedo joneko ka jogo osenyisowa ni gik mudwaro gi atimono. Mbadi, I mean, we fight for resources. To dero mikane pesa, osemiu, Mere dero kifungue ungo. Jok matimo allocation benie committee bunge, be amiyo we wuodu. Sipna Samatandi, ma Alego. Amiyo ukanyo. Kuru wuondero, jok maketo oduma i dero kaka wana motimo allocation kachacha, yan kanyo. To pok waketo, mwaneno ka jatelo tamore ni magol. I mean, kuro wabodhi chako wacho nango, ni wawuok kanyero, kuro wadhi nyiso jothurwa nango. Okay. Kata ka Mbadi awacho ni sani kuro wuok e sirikal. Odhi nyiso josuba nango. Ni ana wuok, adwani mondo uluwa, mondo dhi akonyu kaka wadhi manyo barabara. Tene mopogore ji barabara kama entie. Atandi ema chair committee mapogo pesa sani. Kata ka kuro wuok odok siano nyiso jogo nango ni wan kuro sirikanda no rach. Ok mana kopo ni waketo gimoro to jogo tamore golo pesa. Okay. To ka gitimo gini ni to mana kwa solo kwa nyaka mbele. Ka koro watieko, in kori wuok ni dhi e governor ma Migori kusidok e komi mar. Ana dhi timo dwach jopiny. Dwach jopiny na. Dwach jopiny so far taneno ka gisewacho ni ng'ama ok otiyo dhi dala. To asebedo ka wuotho e Migori, aselimo gwenge. Limo ipi kuondega. To chal ni nitie ng'ama gisediero kata chama ok ti. Makoro chuno wani nyaka ambe ariwra kodgi mondo wakoda. Kore Diego mparo gavana koso uyo. Kanye mwadhiye. Kaneka kendo nitire kama chelo machaka dhiye. Kecha setiyo ne jowa maber. I've been the best member of parliament for the last 7 years in a row. Kecha wijoga kata kwa wajumbe moko nyiche wacho. Niyo ng'ato ka ng'ato tim tije. Ingeni ano gi nyisa na tim tija nikech aseyombo 7 years straight nyaka na yiera. Kata wajumbe mambese nago. Mawacho ni ng'ato ka ng'ato keo donge tape keo tim. Chakre njak tim nondo. Mwatimo cut, mwatimo main exam na ni yiero. Percentage turnout kata mare go kura. An mayudo 94% average. Cut man watimo evaluation minene mitimo kama an number chiel pile ka pile. Tamba nyiso jinia rule madwani mondo ji adopt. Kech onge ng'ama nyalo tamo ng'ato tije motimo sana. Kech for example karan kada bedo governor, onge chieng masewuok madhi office governor matame ni kiko sign check. Kata madhi assembly. Makano wacho ni idmone tiyo mayom. Kure mawuoro niya, onge chieng masedhi ma anyise ni kiki sign check. Onge chieng masedhi ma anyise ni kiki ger pi. Mago gera. Onge chieng mosegedo ji barabara modino ne tinga madhi payo barabara. Ng'ato ka ng'ato timatimo tich. Anasenyiso and I'm showing it by example in 2 ways. Anyiso jogweng'wa ni ka ok atimo gimoro manyien gweng'u ok igona kura. To katimo to kuro chuni ni nyaka miya kura. Kich mane gima no oyiera. Namba 2, kata empowerment mag youth apimo ni mana gima otimo gi joboda boda. Ok ada chiko mbele kuchuchoni koko bro timo sani emo chako gi joboda boda go wamiyo gi contracts wapuonjo gi kaka tich dhi mbele kamano. To ng'ama nigi resources mang'eny moloyo ma mijumbe nitiego. Gima mone ka ji orome forum kore wachne mana ji nango an gweng'u ka atimo ma, an gweng'u atimo ma. Tinde kwa dhe ni waromo kamoro ni ji oromo. Tawacho ni an ta onge wach gi ng'ato. To ng'ato ka ng'ato kawuono kama wantie ni osieme mana gima otimo. E gweng' moro amora mwarome nyaka gweng'gi. To niyo mano kore datamo jatelo tiyo.
Mano kore dwa gine. Koro wawacho ni sani wang' ni onge ponde tipo njugu. Onge ponde boke tana. Ka ok itiyo bwe street. Onge yani kata tuwi me dier ngech kama kanyathi. Ka ok itiyo dal. To bende winjo kata ka president be nono gino kanya en Mount Kenya. Jo wacho ni onge gine ne kama ng'ato nigi thuolo mare mar tiyo. To be ka ng'ato dwaro kombi to nyisi ni kok itiyo te dala. In gi thuolo be nyalo correct go gino nikech purwan gi gini ariyo. Kuny mana pi. Los mana barabara, ket yath osiptal, to ka onge. Odonka. Erokamano. Mano mbaka jamita mano jaod bura mauriri erokamano jokombe seche gigo kodwa mbaka mag siasa. Mane kamo chenro mar kidieny mar ariyo mar duol kamogo mbaka mar siasa gi kuma piny ochomo. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jonyakachi dendo nombija tai anyakwar guok ocha pesa. George Bati Daddy Cool bro biro ka saa 3 mondo misu weche mosetimore. Pesa mane bwana? Guok ocha pesa bwana. Getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018 down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Joker, the home of discount. Ngeso tarika 12 dwe mar ang'wen higa mar 2025 Kenya Medical Association koriwore kod Dr. Joseph Aluoch to kod Ramogi FM kelo ni free medical camp mabiro bedo Sawagongo High School manigem Siaya County. Biro chakore saa 2 okinyi. Ibiro chiw thieth kod yedhe nono maonge chudo moramora. Kain gi penjo moramora, yuana tole namba 0737-919-699. Siaya Medical Camp kokelni kod Kenya Medical Association kod Dr. Joseph Aluoch to sir kod Ramogi TV kod Ramogi FM. Wanere ngeso saa 2 okinyi. Kick bye. Owuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi